uche mamalo. Weche moko en ni Kanise kanyakla kod riwruog makelo kanyakla jodolo mathurka okwedo mokalo seneta ma kaunti ma Nandi Samson Cherargei kolure kod weche moko bende ne owacho weche mane nyiso buok ma igolo ne jogo makelo ratiro mag oganda. Ma en bang' ka jatelo no ne onyiso jatend piny mar Tanzania Samia Suluhu mondo mi okaw okang' mager mar chik ne jo Kenya ma bende gin jokanyo mag riwruok makelo ratiro mag oganda mapono ni nyalo yud ka wuotha e gwenge kata pinjegi ma ka ginyayo weche ma samoro kolure kod en owuon ne gin mago mag siayo tulo. Jakom mar riwruok ma jodolo mano Hudson Ndenda ne owacho ni koro dhok machalo kamano rach mokalo ma jatelo ma omako apisi machal gi mar Cherargei no ne ok onego bed ni tiyo godo kama bende giseyo mokalo duol ma ochung'ne nyayo weche mag kwe pachoka kendo duol ma ochung'ne rango weche mag athuwe e pachoka kuom bedo ni koro onge kaka ginyalo bedo ni giling mana thi kar mondo mi gikaw okang' mager mar chik ne jotelo kata josiasa mosebedo ka wacho weche manyalo pogo oganda. Gikwedo mokalo Cherargei kaluwore kod dhok mane otiyogo no. I want to warn our activists who are busybodies, stop exporting your bad manners to other countries. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busybodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie.